to problem nitie gi ji te. Kigwelo ji 20 to ji 30 nigi problem. To ji modong' ji 10 ka. Gito gibiro paro nang'o. Giparo ni wan kare rais paro mana joka ok parwa. Problem mara kaka nyogwel jopuonj. Jopuonj gin nitiere gima sirikal ogolo, ma chik ogolo mar pinyni, ma wacho ni japuonj nyaka ondiki gi TSC. TSC ema golo chike mondiko jopuonj. Sama sirikal kata mana rais odonjo kolungo jopuonj kigin matine ni koro gitim ang'o giketo TSC kando. Matine ni koro chike mantiere monego bed ni luwo, ratiro mag piny monego bed ni luwo, koro tiketo ang'o oket kando. Kondika ni mondo abed japuonj nitiere contract mimiya ni kindi japuonj magi mibiro timo magi monego tim magi monego tim magi monego tim to manga monego bed answerable to. Tende manga monego bed ni penjo tiduoko. To sama koro ikalo joge to in jatelo maduong' iluonga. An joka koro kabibi ng'iyo chikgi nikech asewuoyo gi jatelo maduong' moloyi. Ing'ama nondika ni. Samoro pinyni dwarore ni mondo sirikal ka wang'e kaka watiyo gi ji mondo waket siasa kando to gi gimiluongo ni